mondo mi warang kama chielo bende wadago mana tarubin ni gik mage mabende wamiyo pek odiochieng' ma kawuono. Ma irango gi chenro mag somo ma opogore opogore. Kae nitiere chenro nyakwara moge jwang' odiochieng' manyoro ni wawinjo weche manyien mago bende ma waluwo odiochieng' ni ma kawuono ni komiti mochung' ne wechego mag somo ma bende ochopo ler ni koro giwacho kanyo ni ponono kuone otim kata kuone oneno e penj mokalo. Mano penjno mano mara KCSE mano maduoko neno goli ga mokalo kamano be osegelo ng'ur ma opogore opogore. Ng'ur ma kama biro ni ma nyithindo moko bende nokalo ahinya, ywak ma kama nochwal kendo aput kata komiti mane od bura mamalo mochung' ne rango sekta mar somo ma bende osebedo ka golo paro ma opogore opogore. Odiochieng' ma kawuono ka gintiere e kaunti ma Mombasa gidhi bedo kacha kar tiegruok no mara Coast National Polytechnic. Gidhi bedo kacha ka girango gik mopogore opogore gimedo choko pach jopiny. Mano ma giluongo kacha ni en public hearing ma gibedo kacha ka gitimo kotenore kod kuo mar piny manotim higa mar 2022. Gidhi bedo Coast National Polytechnic Hall. Romo ma kamano chako